Chakore sani wuoyo weche mag uchumi je wendo ama kawuono en Kwame Owino jalony weche mag uchumi kendo jatend kambi miluongo ni Institute of Economic Affairs. Kamano ahinya kuom miwa seche gi Owino. King'iyo kama endi to chal mar uchumi chalo nade sani un kaka joma nono gini? Ok ber ahinya nikech kuneno kaka chakre higani bech gik moko duto, nengo gik moko duto bet koidho ahinya. Kendo kipimo sani dwe mar abich gi dwe mar abich ma higa mokadho cha, gik mani nyalo nyiewo kuom siling 100 sani bro dwaro ni med siling 11 e wigi. Nyiso ni ngima ong'awre matin. Koro mano timore to yuto mar ji to komedre marom kamano. Koro mano miyo ji winjo marach kendo momiyo ineno ka ji wacho mang'eny ni obed chiemo, obed mafuta, obed gik moko te ma ji dwaro mag mitiyogo e ot. Kamano odhi malo, omiyo ji winjo matek. To jatend piny Kenya no wuoyo machiegni kaendi to wacho ni ok odwa kawo gowi mang'eny ne pesa modwaro ni wuogi, odwa ni wuogi usuru. Ma be paro mani kare mondo we gowi nikech oyie nyaka ni kata musach ji afadhali olew to gowi to kodhi kawo. Ngeni yot mondo ng'ato wach kamano ker msache ok olew. Omiyo yie to wayie ni en sama tek nikech gowi no ne gisekawo ndalo mokadho. Koro sani dware no chule, koro ka ji ochulo ushuru to ikuongo ikawo ichulo mano eka dong pesa. Koro yes, yudo ka ji tek. To yot mondo ng'ato wach ni wan ok wabi kawo gowi mondo wachul go ji ka en odak kuma ok ochulo ni nyako en ok obirito, onge line morite ni mondo otim gik moko kamiye. To gino bro dwaro no ng'ade diriyo. Ka gowi moro nyaka kaw, bro dware no kawe. Kantie dich moro ma nyaka gidich be dware. Aparo ni gima de gitimo moloyo en ni sirikande duto ma osebet ga Kenya kae ketho pesa malich. Ginyieo gik moko okoromrego. Koro kaka wang'iyo sani, ka wachako kata gi wajumbe to gin kendgi, gidhi gibete hotende madongo Mombasa kata Kisumu kanyo, gichulo pesa mang'eny moko nego bed ni gichulo. Koro nitie kaka gin bede ginyalo kaso mondo kika ginyiew gik moko yo ok dwarre ka sani. Mana kaka ng'ato be time ode, ka sani intie ot to pesa tin tikuongo ng'iyo gik mo ochuno nyaka nyiew kidonje moge. To ok gin chalni ging'iso raia ka wan ni mondo wadire to gin to ok ginyis ni gidiyore kamano. Kaso kanda miwacho sani ni un kaka jolony weche mag uchumi, ang'o ma serikal onego kete maino sani mondo mi ji kik dhi marach? Tang'o monego chungi, ang'o monego gikete maino? Nitie gik mang'eny ma kwa chako gi kawuono, nitie kisomo otese mang'iso ji e wach matimre piny. Oyud kawuono kaka pesa moro mang'eny e KEMSA nokwal. Koro kuo ng'eny e pinywa ni kik wawuondre. Omiyo debed ni gidwaro adier ka ginyiso jopiny odire to gin be gitim yo maber mondo gineni kuok timre kuonde ka kuonde. Bro miyo kaka kawuono ni wacho ni milion 800 gi wiye, ji moko madhi 6 okwalo kata omiyo oyie mondo jokuoge moko dhigo. Koro mago gik mang'eny ok en achiel, kiny ka kiny wawinjo kamano. Koro kuono ya gima nyaka gidwoki nikech ok ginyal nyisowa ni wan wachul to wachulo to joma kawo kocha to meda kawo ka gima onge gimoro kamano. Koro nyaka gidwok kuo piny, mano e gima okuongo timre. Eka mar ariyo ginyiew gik mo oromo. Eka gipar mar adek ni wanyalo medo ushuru koso ok wanyalo medo nikech ji hinyore. Kendo ka gimedo kama to gibro neno ka ji ok bi yego, to mano ok gima bere sama kama. E finance bill ni ema kelo wach usuru ming'ado gi eki. In isesome finance bill no, bentie gima bere iye kipime? Entie gik moko mabere iye. Mabere ahinya en ni ng'eni ka in go ohala moro to chuno finance bill ene chik mamiyo sirikal thuolo mar biro kawo kuomu pesa kata kawo ushuru. Koro wacho ni ka in ng'ato mane obet ni ok higa ka higa dwarre ni mondo inyis sirikal ni niyudo pesa di, ichula di. Iluongo ni returns. Ka ok ni chulo to yudo ka higa ka higa imedi
igoyi ka fine moro iluongo ni penalty. Koro mago osebet mang'eny ma nitie jomoko ma koro luor dhi nikech koro kodhi kanyo tibro kwayo pesa mathoth maonge go. Koro ka finance bill ni okadho tibro mago gima ibo wene raia koro inya chako manyien mondo koro kindi gi sirikal obed maber. Mano gima ber nikech onge tiende mondo winj jopiny umi jopiny pondo kendo ji timo ohala koluor. Lakini ng'eny gi gin gik moko ma ji ok bi yiego. Moro nitie wach kanyo ni wacho ni kitiyo to in gi ichuli tibro kaw ibro kaw kuomi shilling 3 kuom 100 ka 100 tikaw kuom ng'amo ndiki be to iketo housing levy iluongo ni housing levy to gibro gero ne ji udi to gidwaro gero udi ma ji ok dwa. Onge ng'ama osewacho ni gini dwa gero ot. Joma dwa gero ot bong'eyo ga kaka wan jo Kenya ng'ato ng'eyo ikano pesa ni jomoko die cooperative to kawo pesa to gidhi gigero to ba sirikal dwaro ni to ging'isi ni wabokano ni nyaka higa 7 koromo higa 7 tinyalo kwayowa pesa no ka wan kode to wan amiyi. Mano kwa yieri to ji mang'eny ok dwar. Koro nitie gik moko mang'eny kanyo ma gimiyore kendo ka waneno kaka sani ji nitie yuto mar ji ka ji oae covid pok ochopo kuma ber to pod gidwa mana kawo pesa kuom ji kamano nenre ni bro kelo wach mang'eny omiyo ng'ata ma winjo ka dir mjumbe mane yiero ka chieng' manu chiew udhi yierogi nyisgi ni gini wadagi. Ponono ni okadho finance bill ma koro ji wuoyeni ngima dhi chalo nade? Bro bet matek nikech gikwayo gik mang'eny. Ang'eyo ni ji mang'eny tok par ni kin ng'ama pesa nen ichuli yuto ni e dwe ka dwe en shilling 500,000. Kawuono ki in gi pesa mora mora moingo shilling 40,000 to kuom shilling 100 sirikal kawo 30. Giwacho ni koro ka gikelo bura ni manyien chik ni manyien chakre dwe mar 7 tarik 1 to bro chuno ni koro ki ngi pesa moingo shilling 100,000 to koro ibro chulo kuom 100 ka 100 ibro chulo shilling 35. Niso ni pod giboro mana duoko. Kumoro ma gibigo timo be mafuta ma ikawo mar petrol. Koro kidhi nyiewo petrol kata mafuta mar taya to sani sirikal kawo shilling 8 kuom lita ka lita. To sani to koro ibro kawo shilling 16. Mano nyiso ni gima bro mano nyiso ni kendo bro medore. Omiyo kata kionge gi matoka to bro chuno ni samen idhi wuoth to garama ni mar wuoth bro medore. Gigo ng'eny gi moko pondo kae gi kae to kiketo gi te gi ng'eny ma gibro miyo ji bro hinyore. Mar mauta ni ema liche mogik nikech kata sani nyoro nwaneno ko idho manyiso ni ka gini okadho to odhi idho malo mano. To mano koro nyiso ni kata mana chiemo beche be nyaka koro idhi. Ng'eny ji ok ne ni to koro mafuta ni ere kaka okelo wach mar chiemo beche bedo mang'eny. Obro gibet mang'eny nikech wachak kata gi chiemo michamo mang'eny nyaka en bando. To bando ng'eni ka mogole e puodho ibro kete kata e mtoka moro kikele mondo rege. Kumibro rege no be tiyo gi mafuta no donge. Mago duto bro dhi mbele. Bro idho. Koro ko idho mano nyiso ni ng'ata modhi kinyiewe kata e packet kata inyiewe chiro mora mora bro idho miyo chiembi bro idho diriyo. Kuom samitere mondo rege kod samikawe miduogo kode ni gi sami lose no. Mano nyiso ni obro idho ndalo mang'eny ma ji bro neno ka yuto kawo pesa mang'eny moloyo mondo inyiew gik mani nyiewo dwe mokadho no. To finance bill achiel ni nyocha giwacho ni railway levy gibro duoko piny atamalo 2.5 nyaka atamalo 1.5. Mano ok bi konyo. Bro konyo but ng'eni railway levy wacho mana gik mokel ka gik monyiew koa oko mar pinywani to kokel gi railway to ng'eni ka gidwoke from kakiluonge tamalo 2.5 to 1 to gimedo mauta pod gitimo nono kiketo gini kin gi kibeti achiel michulogo
to ibro chulo iwuondi no duok ni kama tin to ibro chulo ewi chiemo, ibro chulo ewi wuoth, ibro chulo ewi gimoro amora minyiewo. Koro aparo ni kanyo onge gima gitimo. Gimede ameda to mano wuond go mana wang'o. En mane gimi umo go wang'. To koro ntiere moko mabe giwacho ma kaka gik moko ma ikete yie wich mar mine gidamede usuru moro matin. Mano be nitiere pek moro nikech mano to en gima ochuno bok en gima ichamo. Mano mine ma do wuoyi. An gima neno en ni en rach mane ka nyithindo manyiri gi mine okawo mo wire wengegi ka gise luoko maber ma giluoko wengegi to gikawo mo giwire wengegi. Sirikal manyo kodgi ang'o? Kimanyo pesa. Sirikal onge gi pesa. Koro usuru nyaka gol kinde te. To kimanyo pesa to many pesa kuom joma ni kode. An da neno ni kade ber Kenya kae to dware ni modhigo ji ok wirre go kata gigo ji ok go mondo kik gidum luya nikech gihero. Nikech mane kaka ji obet. To ka sirikal paro ni mane gima lich ahinya ma nyaka gimede ushuru. An be awuora to mano nyimine mo wuoye an ka wuoye dipo ka ketho. In kaka japang budget isewacho ni gimokuongo monego gitim en dino kuo. Kaso ging'i kaka gidiyo giloro kanda kata kaka jood bura. Gimoro achiel ma sirikal bende yuago ni kaka koro jood bura gi kinyisogi ni kuonde muwuothegi wedhi to gin be magikadho finance bill be wang' ne kadhi nikech gibro tamore ni kama idiyo wani koro tek to bro dwarore mana ni kaka joma noyiero gi wanyisgi ni samoro amora mudhi ubete kuonde moko mek budhogo ni uwinjo maber to wan ema wachulo peknwa. Omiyo wawinjre uru ni wan ok nwayierou mondo udhi kuonde ma kata wan ok wanya dhiye. Omiyo en mbaka ma nyaka goye momiyo nyiso ji te jobura ma parliament oyawo nyaka chieng' ngeso mondo uornegi wach. Uornegi uru wach kata kuoro e yo moro amora nyisgi ni wayie ni pek to nitie to kik umiwa pek ba bro tamo ji ting'o. Nikech gima aneno ka nitie jomoko mosewacho kuom jomondiko ji ni ka omed ushuru mang'eny kamae to bro chuno ni jomoko kik wandiki. Ting'e ni mano ok gima ber. Omiyo jogi nyaka ng'e nikech ng'ato mobet e parliament man waseyiero en onge ng'anya riembe tich mana ka higni 5 orumo. Omiyo ging'e ni jomoko to ondike yore mopogre gi kaka margi no. Duol mandiko ji mochung'ne joma ndiko ji miluongo ni Federation of Kenya Employers bose wacho ni mano nyalo miyo koro giriembo ji e tich. King'iyo wach kata mar housing levy mowacho no mar kapu mar ute ni endi. Ere kaka koro ji dhi hepe kinene? En riembo ji onogono koso ji ema koro dhi koni koro waketi orak nikech ok wadhi ndiki nikech kwa ndiki to sirikal dhi dwa ni wachul pe usuru. Mane kaka botimore. Nikech giparo ni nitie jomoko mondiko kata ji 50 kata 100. Koro ibro paro ni ka chulo 3 kuom 100 ne ng'ato ka ng'ato bro bedo mapek. Koro jomoko bro wacho ni an gi yiero 2. Achul kata ne ane kaka nyalo duoke piny mondo mi an be ohanda ni omed dongo. To yot ne jogo kendo kaka da gisewacho ni gibro mana time. Gibro wacho ni oketi orak koro indiki higni 3 dweche 3 tiwe achiel kata 2 kicha kiduoki. To mano ok ber mondo kik gichul nikech ka kitimo kamano to kibichulo. Mano e gima gibro timo. Omiyo rieko be ng'eny ma biro kelo en rieko ma bro mana ok hiny jogo bro mana hinyo raia ma e joma noyiero go. Omiyo in kani yiero nyis mjumbe ni wach ni to ging'iye maber kendo kik gikadh gima jopiny wacho nikech obro bedo wach matek. Ka koro watieko joma ne ni sani ding'isi ni gitim nang'o nikech koro piny te osebedo matek ji bende ywak ni pesa onge pesa ok bi kamoro amora kine ot ichako kanye sani ang'o ma koro ang' ni ng'adi stime midhi ng'ado tokens koso jo skul midhi ng'ado koso chiemo midhi ng'ado ichako nang'o mondo mi kik gini bari ndasi otek but gima dang' awache ni sani ema dwarore ga ni kani in gi keno moro mathis to sani ema dwarore ni tigo nikech tek mondo inyis nyithindo ka in gi nyithindo madhi skul ni kik gidhi tidwaro ni mondo chul. Koro mana ina kamano kin gi keno moro matis mae momiyo ji keno ga mondo sama piny tek kaka sani mondo ji obed kamano. Taparo ni bende koth obiro moloyo thurwa duto koth obiro ma ka ji opuro maber to wach chiemo ma pesa ne ng'eny bro dok piny
aneno ka brodok piny kapok higni adek dweche adek okadho to be ok rach kulemo be nikech kane ji lemo mondo koth obiro waneno ka koth obiro ok en gima rach to en mana ji obed ka achiel kinyalo konyo ng'ato kony to gima ber molich gima lich ahinya wang'isuru wajumbegi ni ok gibibet ka kiny ka kiny gimedo ushuru to giparo ni wabro kawo ok ber sirikal ok ochuno ni nyaka bed gi mtokni mang'eny ma gin gogo ok ochuno ni nyaka ji kiny ka kiny ka gidwa ndiko report moro to gidhi giponde hotel moro moko inya ndiki ofis ma gibet e Nairobi kaeni nikech ji hinyore. Erokamano ahinya Kwame Owino. Kwame Owino en jalony e weche mag uchumi kendo en jatelo bende e kambi miluongo ni Institute of Economic Affairs. Koni sani ema ka in gi keno ni moro matin tinyalo tiyo godo, nyaka rundu ni moro be ka in godo kanyo tinyalo pidhe cham mo matin mondo iyud chiemo minyalo dago moko ochuno ni nyaka inyiepi. Kamano mane buch jopiny oduogo bang' dakika matin. Erokamano.